Jolweny machon mosedhi rutaya e kaunti ma Siaya okwaa mondo otii e twech achiel gi sirkal mar bero arita mar alworano. Jalup County Commissioner ma Karemo Division miluongo ni Keleke Koyet owacho ni lony ma jolweny machon ni godo nyalo konyo sirkal e jiwo arita. Kane olose nyasi mar yango chenro mabiro ng'iyo ngima jolweny machon mong'ere kaka The Military Veterans Affairs Siaya Chapter, Koyet nowacho ni lony ma kamano nyalo konyo sirkal e duoko kwe. Jatelono nowacho ni nitiere dwaro mar nywako jolweny machon go e migepe mag sirkal kowuok e rang'iny mapiny kadhi nyaka e rang'iny mamalo. Wilfred Daudi manoyuore romono e Law County Commissioner ma Siaya nowacho ni apisi no oikore mar siro chenro manyien no sa asaya. Point of one, bringing you together to have a platform as veterans and also people with experience coming from our county. And us as administrators, our core mandate working with communities is coordination of the government services. That includes the security and the safety of our people. And as we always work with all the like-minded groups, one aspect that we look forward for partnership and also looking for your support is the area of security, because all of you have experience and also different ideas on how we can manage and assist our people to maintain law and order.